kod jatedo manori Auma Ojuki mabende en jalonye e tedo chiemb luo. Akaw kinyi ma kawuono oseikore makare mar mondo mi otednwa orenge. Akia king'e orenge nyaka Ramogi Ajwang', kata kamano waduto odiochieng' ma kawuono wadwa puonjore tedo orenge, yani tiend dhiang'. Kata an bende aneno ka asechako bedo gi mor moro maber kabisa. Ang'e ni kwa wuok ka to waduto wadhi ng'eyo kaka watedo orenge maber. Machiegni ahinya sani ji goto. Nikech korona sani omiyo mani wagoto ng'ato ok nyaka kata jako bad wadgi kaka chon. Lit ndi. Ichiew nade? Achiew maber. Erokamano ahinya kuom rwako kinyi makawuono kari kae mondo mi wapuonjre kaka watedo orenge. Inyalo nyiswa ni orenge ni kata kopogore go orenge ang'o kendo ma iikori ma idwa tedonwa okinyi makawuono? Erokamano, arwako ahinya ahinya mokwongo wagone Nyasaye erokamano kuom miyo odiochieng' makawuono bende. Tetwa makawuono wadwa tedo orenge. Kaka wang'eyo orenge en tiend dhiang' ma fresh kabisa ma kore koyang' okinyi sani. Kamano. En tiende en nyaka gi en tiend dhiang' mangima. En tiend dhiang' malong'o maler kabisa ma pok otimne gimoro amora. Kako gole agole dhiang'. Kako gole dhiang'. En mana kamano. Kako donjo hotel kaendi. Kamano. Ma orenge. Mano orenge. Na jogo makia orenge kata jogo mawinjo ga winjo. Bingeni sani piny.com. Nitiere nyithindo moko maketa ni orenge nang'o. Koro nyaka Ramogi Ajwang' ma orenge ma wadwa tedo. Okinyi makawuono gi Auma Ojuki e kare kae. Erokamano. Akopogore gi orenge ang'o kendo ma wadwa tedo? Orenge pile pile ka otedi ok chame nono. Orenge nyaka cham gi kuon. Inyalo kawe gi kuon mar nyabando, kuon marachar, kata inyalo kawe gi kuon mar nyamula, kata inyalo kawe gi kuon bel. Alot moro be ber ka ntiere bathe. To nikech mit orenge en soup, odwaro alot madonjo gi soup machalo kaka apoth. Koro miyo kinyi ma kawuono wadwa tedo orenge ni, wadwa tede gi alot mar apoth. Ma waseluoko bende maler mantiere ka indi. Kamano. To koro apoth ma e apoth mwadwa tedo godo orenge. Kamano. Apoth gorenge kuon wacho na tedo kuon man. Kawuono wada mana tedo kuon nyabando marachar. Nyabando marachar. Kamano. Erokamano ahinya. Koro orenge ni kwadwa chako godo en ema neno ka onyalo bedo gi process mang'eny. Wachako timo ang'o mokwongo? Orenge kiyude mokwongo nyaka ibed ni ntiere gi mach. Mar jiko. Kata jowa machon machalo kaka dewa ne tiyo gi kendo. Kendo molos maber gi owuoyo gi ogusu ma mach miyo e iye maber. Koro nikech koro lony ma nyaka wuono ni endi koro kaka tiang' wayude ni wanyalo loso kendo e town ka nyalo bedo matek. Koro chuno nyaka wati gi jiko. Watiyo gi jiko. Ka watiyo gi jiko orenge kiyude ma fresh kama. Okang' mokwongo en thole. Ithole jiko. To nego bed ni ithole gi mach mang'eny kose mach onego bed abeda matin. Mach kobedo mang'eny to dhi wang'. To mano ok wadwar. Tithole nang'o? Gima duong' king'iyo orenge ni en gi yier mar dhiang'. Koro mondo mi yier ni wuog mayom, mawalore mayom, ema miyo wakete mach. Mar ariyo, tielo manyono piny ni nyaka waloko. En ok chame. Mondo mi walre mayom, nyaka tuge e mach kamano. Eka wang' no walre mayom. Ka endi dhi thole mos, ok odwar haraka. Ikete mach mapiny, tithole mos, kako medo tholore, pala ni be in godo mi ikori godo ka. Kako medo tholore, kaka imedo chwero, igolo gigo. Yier mondo wuogi. Ting'iyo ni to kona mane modong'. Inyalo temane gi mae gi osiepa. We apuonjra tedo ka ipuonjore gigi nyuol go ng'ato kong'eye. Ipuonjori mae wi donge. Ichwere kama kosa atime marach. Mana kaka idhino. Mana kaka idhiro dhi maber ahinya. Kamano. Kendo kitieko bathe kono, tiloko bathe komachielo. Mondo bende olunyre. Be ing'eyo loso orenge? Anero kora puonjora loso orenge yo makare. Odiochieng' machielo kata wendo kobiro na to ng'isa ni kawuono jaber tedna orenge. Adhi mane bucha kacha amanyo orenge. Ang'eyo kaka chako gi thole maber mondo.
thole no e yadhe. Oh, ma e yadhe mondi. Kabisa. Ma bende ka ok iyudo maber. Tichamo gima rach. Koro ma pod awe omeda. Mano podi. Ma podi? Mano podi. Pod omedo tholore. Kamano. Onego tholre ba yier go wuoga te maler. Ma koro matiende ni mae oseikore odong kamoro kamatin. Iche achako thole chon. Neno ka ithole maber to koro ichwere ma koro dong maracharni. Mane gima wadwaro. Matiende ni koro yier ka owuok te. Masa ma ng'ato chiemo ok nya kata romo gi yier moro amora e dhoge. Ok onego bedi. Igole agola te. Maler kamano. To ayie ni en process mang'eny. En tich. To kendo odwaro ni ibed gi patience. Kata ibed gi nyalo mar rito. Eka chiemo wuog maber. Ka oliet to kendo koro yom ma ng'ato nyalo wacho ni to kama tek manyono piny malich to wuok mayom manade mana koliet kendo kong'ich to ok digole. Ok inyal gole kama. Igole mana koliet kama. Ineno? Ikiele mos gi pala be motegno. Ok pala manya tore diere. Ok pala manyalo tur. Tigole agola mos kamano. Kamane kaka iwanye. Ichalo gimiwanyo. Iwanye awanya mos. Mondo bende kiki keth moe iye kanyo. Nitie mo moro mantie tiende kanyo. Kabisa. Kama nisegolo. Mana golo konchiel. Kendo wadhi e komachielo. Mana kapod oliet no. Kelamba te mane ane. Yane kode ka banyala. Te mane. Kosa dhi kethe jowad. Idhi maber. Igole kamano, mana mos kamano. Poka mos. Otek nyakora Ramogi ajwak. But aneno ka anyale. Donge nyale? Idhi maber. Adhi maber. Idhi maber. Tedo ta yie ni otpogore. Ma kuma kawuono wapuonjore tedo renge. Kata kamano ageno ni jogo maneno wasani ot kata kuma intiere kata kumora mora ma intie. Ing'eyo maber ni kise rewo renge macha bobedo maber to tielo onego bed ni golo e sechego ma pod oliet. Eka ogolre mayom. We amba ai ka dhano. Gini seng'eyo, gini ng'eyo. Ba dhi gole adiera? Gini golo. Kamise chopeno. Gini golo maber. Kika keth mit chiemo. Kamano. Agole? Igole. Kamose chopeno, igole, an kadiri ni igole. Hapa ni owuok. Lakini nitie kumoro kama neno ka pod odong. Odong kumatin athuthni. To liet bi ng'eno liet. Odong mana matin. Bi konya koro. Akonyi. Atemo. Itemo ni. Iloji mang'eny. First time itemo. An gi max achiel e wi 10 kobiro kuom golo tiyo renge kama. Gino ikalo max 5. Ikalo maber malit. Kamichope ni. Itiyo. Timo makosa mane. Kamiso godo pala mokuongo. Kiyome gi malo ka. To wanyora wanya nyaka piny. Iyome gi malo ka. Tiwanya wanya nyaka piny maber. Mos. Kamane kakigol. Ok ine ka kodi puonja maber. Wapuonjore maber. Donge. Ka en tedo gi chiemo gi puonjruok. Itieko. Itieko gole. Koro ma dhi oko. Ka intiere gi nyaguok moro mipidho, inyalo konyo gi mano mondo kik ocham. Ok onego bed ni obedo wasted. Nyako Ramogi ajang' ma koro en orenge. Wasethole maber kendo wasegolo tiende. Koro kamae kaka onego bed ni odong'. Auma dwa nyisowa kaka koro kowuok ka gima onego bed ni watimo tok mai mondo eka wachak chwake maber. Kamano. Ka wachopo ka pod wamedo chwere. Mise chwere ma koro in gadieri ni ochwerore maler. Orenge ni koro rachar maler.
imiya miya chwero makare maber kabisa. Ichwera maber koro mondo bed kabisa. Ni make sure ni ober ma gimoro marateng' kata moro ma dichuom dhok ok odong' kuome. Kamano. Kelamba konyi e chwero matin. Wachwere kae? Chwere wiye ka. Ma koro wacho ni chwerore, orenge chwerore. Ichwera maber cha. Gimoro amora kik dong'. Ringo be kwadwa ni mondo wamule kanyo, mana yiere no kende mwadwa ni mondo wagol. Ano neno kosebedo maler, kosepodi. Dongo ler. Orenge ler. Ka isechwero orenge maler. Okang' makoro wadwa ni mondo wadhiye machielo. En poge. Ipoge. Orenge. Kaka ma endi oduong'. Ok dirige e sufuria kendi tetete kama. To jomoko bende kohero to teda kama endi. To koro nikech kaluwore gi kama wantiere, orenge ni endi chutho ahero poge e iye 4. Ineno ka iluongo ni omwat joint ni mana achiel midhi ng'ade mos kapod oliet kama eka dipoko ng'adore maber mos omwat. To bodwa te nitie kama koro kochope ijinyo badi nyaka ijiny nitie kama kochope to koro amiyo yawuoyi goye gi leo oko kata nikech otek mano tie dhiang' manyono piny cha ene moting'o weight te mar dhiang'. Kendi chako igole kanyo. Ipoge kanyo, mano koni dhi wuok achiel. Mano mar ariyo gi mar adek. Mar ariyo ma idhi bar diriyo, ma ibaro wuok ariyo. Tiende ni ing'ado dier, ibaro gi le. Ibare diere gi le. En koro pala ok nyale. Otegno. Kochopo gi e chogo makanyo omwat. Kanyo no. Orenge. Tau sinyalo nyisa ni into ni punjori tedo kata ni inyalo ibedo gi gombo ni mar tedo e yo machalo nang'. E seche ma watedo orenge to be ka wagoyo mbaka matin. Chutho. Tedo machalo kama mag chiemb nyaluo gi eki. Sani koro anyalo wacho ni maika mar ariyo katedo gi ka endi. Ineno koro ogik kama koro nyaka ipoge gi le. Ok onyal pogore ko. Ok inyal poge gi lweti. Nyaka toye gi le kama wachope no endo. Asebedo katedo ka endi kuom koro thuolo mar higni 2. To nikech dwaro to gi passion gima luongo ni gombo. Asebedo ka antiere gi gombo. Ki itedo kata mane yot inyo ka ng'ato bilo chimo koni to chiembi ni mit yawa. To koro gini kadongo to awinjo ka ipuoyo kit tet matedo matin e yot chande. Takoni ing'eni bende mondo mi ilos gimoro e okang' maber manyalo mi yuto nyaka obed gima ibe kata kitimo tiwinjo ka intiere gi gimiyumo moro. Iwinjo ka gino mori gimitimo no endo. Emano miya koni endi koro kik obeda ni en mane yoda kende mana mar rwako welo. Anyalo kete kama tin mantiere ni endi bende omiya siling' achiel moro mar sabun. Kamano. To kopogore gi orenge kata chiemb luo be nitiere gik mamoko mabe inyalo wacho ni utedo. Ei odni endi gima duong' ma omiya godo makaka koro nyaka tong'e gi le. Ka ochako Aush Kitchen ong'ere gi wach mar joka rech. Omena.
Koro to kwase timo kama onego bed ni watimo nang'? Iluoke kose bare maber kabisa otong' ka gi le kasto ka wuok kae to koro iluoke kabisa. Thara cleaning milawe gi pi didek kae to koro kikete mach mondo chak chwakore. Orenge ok inyal chwako dakika 20 ni ayo ofis odhiambo ichope ot gorenge ichako tedo juju. Ok en tong'. Iwinjo nyakora moga orenge ok inyal tedo ka tong'. Ni ichope ot ni chwa dakika 3 to isechiemo. Mani chamo chiemo manumu. Orenge ichako ne chon. Imoko ne jiko, kisemoko ne jiko, ikuongi thole jiko kacha bichwere ba yier te wuogi. Ka usechwere ba yier te wuok, kokigolo tiende manyono piny ka, kokibare piny, ibare nyaka gi le. Anto leta kia tiyo godo. Nitie ng'amoge tiyo godo wang' ne bar rwako kaendi. Koro Aush kitchen kaendi nitiere wach mar rech. Koro mondo mi wadhi piyo. Nyakwara Ramogi Jwang' kaluwore ni mana kaka isewinjo ka Aus wacho ni orenge onego bed ni itedo kuom seche 2. Matiende ni ki en orenge michamo kawuono to onego bed ni ochwake odiochieng' manyoro mondo mi obed mayom kendo kaka dwarore. To kaluwore ni wasenyisi kaka iloso orenge kendo kaka onego bed ni chwere macha. Nitiere orenge no mabende Aus osechwako odiochieng' manyoro ema koro wadwa medo dhigo mbele mondo mi watieknu maber kendo wanyisi kaka onego bed ni iloso orenge ma by the time orenge no kata seche ma orenge no biro ni e mesa kacha kendo yudo komit ing'eyo yore duto ma onego bed ni itedo godo orenge e yo makare. Kamano. Atokoro Aus ing'isa ni nichako Aus kitchen e yo machalo nade. Iwacho ni nitiere gik moko mag rech maniero timo. Nahero timo gik mag rech machalo kaka omena mochiel. Omena mochiel ing'eyo Mai don koro onego wakete mach. Ma koro onego dhi e mach mondo watiek lose. Koro nyalo nyisowa ni ma ne orenge ma ose en orenge mane watong'o. Otong'e gi le. Inyalo neno kaka otoye. Otoye gi le maber, opoge kama tielo ma koni pogo diriyo cha. Ineno kaka owuok. Opoge diriyo wuok. Otong'e mana maler. Gi le. Kae to ka wasetong'e gi le to waluoke molawe maler maber. Koseluoke molawe maler maber tiole pi. Koro mae wasechako chwako. Pok to rom, pok to chiko gik kama owinjore. Pok ochwiny. Iwacho ni pok ochwiny. Ema koro wadwa mondo watiek lose mondo ochwiny. Koro e kinde ma kiseolo pi, we itiek mondi. Kiseolo ne pi, ikete mach. Ichako chwake. Be ok odwar mach madhi matek. Ber kichwake e jiko, kosi chwake e kendo, kosi chwake e gas. Chutho, dana biro nyisi ni orenge ichwake e kendo. To kikete e jiko, to nyaka obed jiko ma mach ni piny. Koro imedo ni mana mach mos kaka omedo chwiny. Kech kikase, to biro yuyore kapok chogo i ondhudho ochiek maber. Ondhudho. We ang'iyane ka wanyalo ng'iyane. Ere manigo ondhudho maber? Gite gina go ondhudho maler. Gite ondhudho maler e iye kanyo. E iye kanyo. Gite. Aneno ka mit maratari. Kato bedo ni pok ochiek ma tielo mobar kuma. Mano tielo mobar. Koro wadwa ni mondo ochiegi maka sama wang'i bedo kode e mesa to golo i ondhudho no ok chandi. Bedo mayot kabisa. Ineno kaka koro sama koro wang'i bedo kode e mesa ti wuodha mayom, iwuodho yekoni mayom ti ilodho. Ilodho ondhudho mayom. Ma kiwuok kati winjo ki soup be imadho mamit. Mit orenge en soup. Mit orenge en soup. Be madelo dit go kabisa. Koro iwacho ni ma pok watieko. Ing'iso ni kisekete sufria tiolo pi. Iolo pi mar oromo maber, moume te. Iolo pi moume te eka wang'i gadi no dhi chiek. Kasto iketo ne mach madhi mos. Tichako chwake.
okibed garaka kete kama ochwakore no endo dhi adhi e chama wan joma mine chama nyaka wadhiye dhi adhi e chama ti time ni gimoro wanawa kama iduogi ng'iya ni med ne mach imed pi matin chak imed ne pi kendo med ne mach kendo matin chak idhi e chama kiduogi bang' seche 2-3 gini ochwiny maber kaneno ka gini otimo mo nitiere mo mikete kose mono to akuri tiend dhiang' nege more kanyo e kama oting'o mo chiegni te mane kuom dhiang' nie onge mo kata achiel masekete pigni onge mana kaka ochwakore chakende kaka ochwakore no ogolo mo kendo kidwa ng'e ni ochiek nyaka ine mono othiwo more kende nyaka ine morno e kibiro ng'e ni koro to ochiek to seche michwake aneno ka en gi nyanya moko kitungu koro sama iseketo pi mochako chwakore cha kosedhi ma okang' mokwongo wanawacho okadho ma koro imedo pi matin cha koro ng'ad kitungu ma koro wadwa olo kitungu ka ing'ado kitungu dong' onego wakete e mach kose ka moko go koro inyalo mana kaka inyisa ni nichako kiuso ohala mar omena to nichako e yo machalo nang'o omena nachaka e yoda nitiere thuolo moro kanyo endo mane kata ja klas 7 kata ja klas 8 to koro ipenjo ni to koro nyathini wachne mar sikul koro dwa rumo kama nyathi nigi nyathi wach maler kendo wach malit kabisa kendo wach malit nyathi matin nigi nyathi nyathine ni nyaka chien kama oya e dala kocha cha be yuto ni piny magi kora fwenyo kago kodgi mbaka ni chien kama giaye cha yuto ni piny kabisa koro chunogi ni kagisekonyore wach mar sikul orumo koro aneno ka iseketo orenge kae koro nego wamedo kitungu kanyo mondo chwiny godo oseba munya gole unyala gole koro en wang' wachwere bang'e mit orenge gima mede ndadhu malong'o kabisa en kitungu ni koro iolaola kitungu wi matiende ni orenge ok chiel orenge nigi more kimede mo tiketho siepa nyakore moga jwang' orenge ok chiel orenge kose twak kata isekete kendo ba otwak maber ikete kitungu ochwiny godo mar ariyo bende manyaka waketie en apilo matindo tear gas nyaka wakete orenge ni kela ng'ad ni tear gas ikete tear gas adi tear gas biro luwore gi kiwango mar orenge mitedo koro kaka makawuono nyindi ma wan gi nus sufria ni waket tear gas 5 otuje iye maber 1 2 3 ma apilo mager en tear gas mager ing'ado gi matindo ma ok dhi tuomo dho ng'ato jibo kaero ka gik moko tuomo dhoge owinja ka olunge kumbali lakini ok odwa romo godo akia ka ng'ade maber kosa ng'ado gi madongo in kare koro agomba ka gi nyithindo manyiri gi eki to gikona ni an gi nyathi yuto onge dala nyathina ni nyaka chiem miyo bende samoro ni edho nam ka be mae gima min gitimo wuoro samoro nosetho thoth gi niyudo ka gin kaka gikonyore gin orphans kata partial orphans thoth gi wach ma nyithindo manyiri gi nomako pacha ma go picha ma penjora ni to ere kaka dakony abiro mana ka yor tich to be nitiere kaka dakonye kata mana nyathi achiel kende e gweng' ni en nikech mako ich kata nyuol ok en giko mar ngima inyalo bedo ni chwanyori kawuono to kiyudo okang' machielo kata ng'ato komi nafas kendo idhi go e skul to kendo inyalo mana loko ngimani kabisa kendo mibed ng'at moro maber malich ma nyathini minyuolo cha bende iduogi me iket mabed ng'ato to kowegi aweya ni koro en kaka osenyuol na wachne mar skul ni obole kanyo
donge koro en gima dhi mbele nikech future ne okethore future mar nyathi chacha be koro nyithindo ariyo ma future gi koro dwa lal ka koro mane gima nobedo na malit ma koni medego kodgi mbaka winja ni to be nitie kaka wanyalo konyore mano koro waketa pilo ma wang'ado matindo tindo cha akose la pilo nego be ni waloke kose gini endi dhi ruore maber odhi ruore kende pod ok waloke sani mar ariyo ma nyaka wakete gini endi en chumbi matin chumbi keto marom nang'o mana matin nikech ing'eni orenge bende nigi nutrients e kanyo malong'o zinc magnesium mago te ni e ka koro manyiso ni nitiere salt e iye koro wamedo matindo to okinyiso ni kitungu nego bed ni watiyo gi kitungu maromo nade achiel maduong' kosa ariyo kosa abich ing'eyo ni mit mar orenge ni endi imedo gi kitungu ni endi chutho ang'ado kitungu auchiel ma round ma medium maber ang'ado kitungu auchiel emwaketo kanyo agi nyanya nyanya apilo tear gas ang'ada beach aketi tear gas anno ka dwa loso chiemo nyako Ramogi akia kisechako iko appetite mari mar chamo renge kosepodi jogo maneno asani amba se ikora mar lodho iluongo na ondhudho nyakilo yuayo ondhudho koro waweye orenge kawuono waweye mondo koro popni ochwiny ochwiny kuom dakika di kama nikech kama osechope ni endi to koro gimoro dakika 30 kama to kitungu wanocheka maber ochwiny maber ma idhi neno ka koro pi oriwore maber nyaka bed gi thick soup kaka en ma koro pi ok liw kama sama wang'o romo mobedo ma en ready to kiseno ka pi olokore maber motwere ma en thick soup to mano chiek koro wanyalo weye kochiek to apoth be ne wan go to nyanya pod ok wakete nyanya pod irito matin ochak papni matin ato be apoth onego bed ni watedo apoth bende wadwa tedo kamano apoth idondo maber osedonde apoth wang'e ni kaluwore kaka ipudhe en gima nyalo bedo ni nigi lo idonde maber kasto iluoke maler apoth nyaka iluoki kapoth kiseluoko apoth kiseluoko maber ting'ade to nikech apoth tije yot ok ing'ad mathindo ing'ado ang'ada mana madongo en gima isiang'a mana madongo amba amanye gimoro akonyi ng'ade nyiro koro sama wang'ado apoth ni nyithinda mana temo gogo mbaka gi atemo penjogi ni to kiyudo kaka idok e skul be inyalo dok e skul to gikoni agomba chuny gi ne gombo dok e skul kabisa chuny gi ne gombo dok e skul to kaka gidogie maonge nyalo kata ng'ano mane nyalo mako badgi gidog e skul kaluwore ni ne gisechwanyore janyuol be samoro manitiere cha iyo wang' to makie ka bende jok mane gin go kaka guardians be samoro neno ni koro maendi nyathi ma tama ichwanyo ji timo makosa nikech koro ere kaka ibukori imako ich to bende nyathi makich to bende konyi ausa neno ni samo ng'ado alod ni waket pi kuon be ochak ga ikore mondo kwatieko to wated kuon piyo kasto wated apoth tang'e kaw kinde mang'eny apoth to ok budhe mach koro ere pi waket pi kuon nikech bing'e ni ber kaka ng'ama dhagu kitedo to nego bed ni tedo gimoro chiek koni to gimoro chiek koni aya ket pi wadwa tedo kuon ji aneno ka gi welo bende mana malong'o waketo pi meda pi jikonda ka en mogo dhano chieme kamano ket pi kuon to pi kuon kiketo to nego bed ni kiketo da kuon
Onego bed ni iporo mogo mogo mondo yieny mapiyo. Mago dawa nopuonjowa maber kabisa. En mogo marachar kabisa, mano arego mane pong' ka. Nyako Ramogi jo mano koro waseketo pi kuon. Sama pi kuon yienyo, orenge wa be medo chwiny e seche ma koro wang'ado apoth. Koro inyisa ni nyithindo manyire gi eki ago godo mbaka ma koro giyie ni yawa ka nitie kaka wanyalo dok e sikul to konywa. Nachako mana gi nyithindo manyire 2 mane koro igolo kacha ichako konyo. To wawinjore ni ka nitiere kaka inyalo konygi gi yo mar yuto, nikech jok ma gin godo e lwetgi kata jok ma ng'iyo negi nyithindo moko ne deyegi kata wede koni ka nitiere kaka nyathi nyalo yudo chiemo oonge chandruok ka nyathi dok e skul. Joyce gini nomiyo abedo gi paro to adwa timo nang'o. Awinjora gi nyathi achiel akone ni koro odiochieng' kodiochieng' iuso rech marom nade kigolo e dho nam ka. Ni auso mana rech mar 200 kata mar 300 nikech gitindo ohala pok gidonje ahinya. Akoni ni sawa, koro wago kwano chakre Monday to Friday. Kochopo Friday to rech madi uso odiochieng' kodiochieng' ka kikelo nagi to koro ine mimiyo gi pesa. Ani mamiyi pesa ni Friday. To rech madi uso Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ikelo na mondo koro wawinjire ni pesa mar jumano te nitiere. Amiyi pesa no endo. Nyalo bedo maber ni mano nyalo bedo maber ahinya. Ing'eni chutho oyudo ka an kenda ng'ata achiel e ot. Nyaka koro wiya ne chap ni to rech ni kosekel na go Friday adhi timo gi nade. Ago erokamano ne gimiluongo ni social media. Wan gi gimoro ni Facebook. Facebook ayudo page miluongo ni Kisumu Moms. Koro kochopo Thursday to Friday achako lando rech. Iuso ne ji rech kacha. Achaka ka orders. An gi rech ma fresh nikech be awuothe e dho nam kocha ng'enyne. Koro ago picha mar rech kaka kithni ka koro ka kila ng'ato ng'e ni ma rech ma fresh maber. Ago pich rech atang'o negi yawa konyauru gi oda. Ing'eni kaka ayudo rech ni to ging'eyo. In kendi eming'eyo. An kenda ema ng'eyo. Koro tok mano ni bedo gi nyalo mar tok ka nyithindo go ne kelo ni rech to koro in ema ineno kaka iuso negi. Aneno kaka uso rech ni. Akawo orders Kisumu Moms. Sundays ne ok adhi tich. Every Sunday ko gwen rech tande ikelo na rech koro mawinjore nikech Sunday mantiere thuolo. Saturdays nikech ok gidhi school Saturdays. Saturday ni makoro gikel na rech. Gikel na rech mag de giuso ne whole week. Ne giyie ni ginyalo ke school. Ariyo no yie. To koro nyithindgi gi ne giweyo kanye. Ne chuno ni koro nyaka gimany siling 50 buoke i rech ni ma pesa mamiyo gi ni 50 bob mimiyo ng'ama nyalo rito ni nyathi e ot nikech nyithindo go be tindo. Watimo juma mokwongo, juma mar ariyo wadhi maber. Ayudo orders kaka amedo lendo. Ing'eyo ni bende ki iringi ya e dho nam Port Victoria, ndalo natiyo Port Victoria. Ka chop Kisumu ka endi saa 2 okinyi to ng'ato ino kadiri rech en fresh olaha pod kwar ngima. Isavo dhot mokwongo nyaka juma manyien yude ng'at mar ariyo referrals. Giluongore ni rech ma auma usonwa gi rech gi ber kendo rech gi ngima kendo bei bende yot. Adieri bei ni yot nikech iyudo ka e dho nam kocha chande bech rech ni ok tek ahinya ndalo chande. Mane kaka nachako uso rech. Sama nachako gini ne ok ang'eyo ni ma piyo ahinya adhi bedo ni am jobless. Ok gima be wang'ene kikuno ba neno ka nyalo bedo ni chiegni. Orenge be aneno ka osechako twak maber. Otwak maber, odhi maber kamano. Ok onego rude, ere kijiko wacha. Chutho ahero tiyo gi makur. Itiyo gi oluth kuon. Waluonge no liho. Iloke godo mos. Iloke go mos kama.
Iloko gi kach mata neno ka di wuo. Emomi iloke mos. Kika ket mbwakni chiemo. Kikirude kanyoka. Nyako Ramogi jang tedo pogore. Inyalo ga tedo ma itedo to by the time itedo chiemo mesa ng'ato kia kitedo nyuka go sitedano. Ma en orenge. Ok adwa rudo orenge mondo ochal ka nyuka. Gima omiyo Auma ng'isa kae ni iloke mos, iloke achana. Ok loke aloka abalaba. Ichalo ng'a rudo nyuka. Apani we waweye kamano. Kiko olokre nyuka. Koro kosechako popni maber kamano. Koro wamede nyanya matin. Wakete nyanya. Gima nyaka wang'e ni nyanya e orenge is optional. En okochuno. Inyalo keto kata ok inyal keto. Dwachi. Pod obeda mana mamit. Koro anto to mara taero ni mondo amed negi e ndadhu kende subno. Koro ikete nyanya. Akete nyanya. Nyanya bende kodi keto. To nyanya kodi nyalo ngiswa ni keto nyanya maromo nade? Ka endi agret nyanya mochiek maber 4 madongo mochiek maber. Kiseketo tirudo kose koro konego beni rude. Ok onego beni rude, ikeya ke wiye kanyo endo. Kaeto koro iweya mondo koro tiek chwiny. Kamano. Ana sei ko appetite na. Makasa makikitim nyakwe Ramogi. Orenge kikikete mo. Orenge ok kete mo. Ok kete mo. Ageno ni winjo joneno magwa maneno wasani orenge ok kete mo. Orenge nigi more kabisa. Odhi golo more to orenge bok chieli. Ok chiele kaka inyalo bedo ni ichielo ringo, kata ichielo matumbo, kata ichielo iluongo nango maini. Orenge kisegole kacha waseng'isi okenge te ma onego bed ni ilose godo, ikete sufria mari iole pi, otwak kata otedore kuom seche 2. Ochwakore mochwiny kuom seche 2. Bang'e ting'ade kitungune tikete wiye apilo. Luore ni ihero apilo maromo nade. Luore ka in jalno mohero tiagas mang'eny inyalo keto kata tiagas 100. Lakini ka in jalno mohero tiagas mang'eny tiketo kata tiagas matin. Iketo tiagas mar jawuoro mariembo welo. Jamoko keto tiagas ng'ato kobiro to kobila chiemo to wacho ni an mana tama. Joyce, mo kama sufria cha mar kuon ni ready. Pi kuon oseyienyo. Koro kel mogo waol, warud kuon. Amba nyakonyi tedo kuon. Kikipana kia tedo kuon amba ng'e tedo. Kwanza ket mogo mondane machake. Kuon kidwa tedo mochwiny maber kaka dawa ne puonjowa. Iolo mogo mipimo ni nyalo romo. Kiseolo mogo to kichak dwalo immediately. Ikuongi weye pi omore. Ikuongi weye oting'ore malo maber. Koro kaka ma iseketo pod ok wachak dwale podi. Weyo popni matin omaki e mach matin yawo. Sa osechopo mar dwalo kuon. Iluongo ni dwalo kuon. Wano wacho ni niaso kuon. Loka koni be. Gido geja. Dholuo pogore. Mana kaka tedo pogore, dholuo pogore. Ma kose popni kama. Koro aja chako rude. Koro niase kaka iwacho no. Dwala mana maber. Dwale maber. Dwal kuon. Ka ng'a ong'e tedo. Imako sufria maber. Ka ok iluor. Ma kori idwalo kuon. Orenge wa be chiek kaito wadonga apoth to tedo te. Apoth dakika 1. Kori bro winja ni to oromo koso. Akia gima ado piny. Weya konyi. Imedo mogo kiwinjo kako odhi. Iwinjo iye. Iwinjo ikuon. Kisewinjo ikuon maber, imedo mogo tinini. Timedo dwale. Tiwinjo bende kodung' mach. Nyako bed kuon mochwiny madung' mach ma kata jirani winjo ni era diri kuon ero chiek.
Iwacho ni suya ne manya luongo ng'ato kumoro. Kwanza ka en lunch time ng'ato winjo inja suya kowuok mabor. Dongi paro kata ndalo mane wadhi sikul cha. Kichiegni chopo dala sa lunch, kia sikul primary. Gima wang' ne nyisi ni ngima nitiere dala no. En much kuon. Ma kichopo e dhot tiyudo ka onge dalili. Ti iwinjo maka chunyi oseo. Ok orwaki gi mabor. Ikoni mama to nenore ni mama wa kawuono onge dala ni. Kata ine ma iya skul tichako tedo. Omera to lito wada kichopo tiyudo ka guoko ninde kendo. Kelamba chaka ania sema tin. Joyce Benise asikuli no kaguoko ninde kendo. Kata potho chue. Ikiada ni chake gi kanye sechego. Ichako ywak. Sechego lit ni to kiparo ni dwa dok e skul kech kendo. Owada. Gima de time maonge. Kata to ine michako moko kendo. Apani adwale maber. Jakwara moge jong ma iluongo ni dwalo kuon. Kuon kidwalo ne bed ni iketo lweti bedo mojiny. Ok iket yom e tedo kuon. Sup losore. Sup mar orenge be chwenye kanyo. Tiere kako biro losore. To bingeni kuon ni basi chako winjo ko chako kelo. Onyalo luongo jirende sani go kiny. Osachako. Dwale. Mokwa noromo maber donge. Mano ber. Apani adwale maber to be onego bed ni wawe mondo omak mach be. Bingi ane koro. Waya check ni go. Apano rom amba ng'e tedo. Kama ko idwa mak mach no edo. Ema koro dayo ne koni koro duok mach piny mondo kuon kik wang'. Kech ng'eno nyalo wang' ma sufria odeyo wuondi ni ochiek. To karo ko chiek maber. Karo pok ochiek. Koro iduoko mach piny. Timedo loke matin. Mochwiny maber. Mochwiny maber kabisa. Ma koro king'wenyo maber midire korot. Bayo iwacho ni chwado korot to luorelo. Mano kuon. Iwinjo kaka umawacho ni kuon mochiek en kuon makata kech imake lweti kibae korot to ochwado korot to luorelo. Mano kuon mochiek nyakora mochwiny maber. Mogo bende dwale iye. Mogo oromo iye maber. Ma ok ni ka wang' ng'ato ng'wenyo kamoro to yudo ka mogo moko pod ni e iye kanyo. Imiye thuolo kaw mach. Omako mach maber. Omako mach. Akor inyisa ni nyithindo go kaka ne gisedok e skul. Gidok giomo gi e klas 7. Achiel no me klas 6, achiel o me klas 7. Gin wachako en program man wachako 2016 dwe mar 5. Abedo kod gi nyaka 2016 orumo. Ni bedo kod gi e odi kose kanyo. Kose ne gina kuma gintiere gikelo ne magidake ka. To kochopo weekend sama gikelo na rech chande to alalora kodgi. Wapuonjore. Nikech chutho iwacho ga ni nyathi ma nyako kosechwanyore mokuongo yot mondo mi mar ariyo be nyatimore mar yot. To nikech wan kod gi lengo mondo mi gigoya twa kuom ngima nyaka ne walala kabisa makoro wabedo ga ni ka gitimo klas 8 to ginyalo dhi mbele kende secondary maonge ng'ikruok. To kendo nyaka wang'ini to bende ka onyalo kalo klas 8 moyud marks malong'o modhi e sikul maber makata mana yudo ng'ato ma nyalo konye manyalo kaka bedo kaka sponsor bende nyalo bedo mayot. Ing'eni nyathi mokalo awinjo ka kuonwa no golo harufu moro mamit. Awinjo ka koro ogolo suya mamit. Kuon chiek. Jirani nyabiro kod ochiek. Osiepa kuon ochiek maber. Awinjo ka kuon ochiek. We aik san mwakete kuon. Kasto kwase tedo kuon kosechiek to waketa apoth piyo. Apoth chiek dakika.
Kuno awinjo ka oluongo jirende koro. Omako mach. Awinje maber, mach oromo iye maber. Kuon mochiek en kuon mochiek onego bed ni golo suya. Suya moro mamit maluongo jirani, mana kaka kuond auma winjo ka golo suya mamit. Mane kaka kuon mochiek onego bedi. Jogo maneno asani ung'e maber ni kuon nyaka chieg machwiny. Kuon nyaka chieg machwiny. Madung suya iluongo ni dung mang'we ng'ar. Ati dung mang'we ng'ar? Mang'we ng'ar. Ng'ar na to dhok mane ng'ar na pok awinjo. Iko ni in nyaloka. Ambe an nyaloka. Ng'we ng'ar. Apuonjora gimoro kawuono, ng'we ng'ar. Mano iwacho ni kuon ng'we ng'ar. Kuon golo suya madung mang'we ng'ar. Dung mamit. Dung mamit ma ng'we ng'ar. Kuon golo suya madung mamit ma ng'we ng'ar. Ile harufu ya kuvutia. Maluongo jogo maneno kachiel kod jogo mantie alwora marwa. Iwinjo ni ting'eni koro. Koro apano romo. Suya mar Orenge bi winjo adier. Suya mar Orenge ne golane gigo kaka ikore e kor yamo ka gima jirani winjo oko kocha cha. Ene mong'eyo. Wanyalo keto kuon kae. Kuon ing'ino maber. Ilose maber. Iloke maber mong'inre maber. Kore kigole. Ekitoke san. Kamano. Agano ka iseng'ine maber. Maber. Oler. Aneno ka inyaluo mar adiera. Bing'e ni joluo ero gik maler to kendo gik michano maber. Kabisa. Koro ipuko kuon. Ipuko. Oliet mama. Oliet sawa sawa. Mach oromo iye. Kabisa. Kuon ipuko kamano. Kaka nyaluo puko kuon. Kae timedo ng'ine. Ing'ine maber. Maber. Koro sami ng'ino kuon, we aket pi mondo waket apoth marwa. Apoth? Tet mwadwa tede godo kawuono. En tet ma... En tet mane? En tet ma... We amba ane ka amba ng'ine. Med ng'ine. Ing'ine maber kama. Kuon idiyo bathege. Nyaka idi bath kuon maber. Thothwa ok ong'eyo ni apoth inyalo tedo ma uga ma green maber. Ma ok oloko. Ma ok ichwako. Ng'ino kuon maber. Kuon iluongo ni mwaluonge ni obusuma. Joluo luonge ni kuon. In bi nyalo oronwa ote mar ni kuon uluongo nade gi dhou jogo maneno asani. Ikete apoth no itedo nang'o? Apoth wani endi wadwa tede gi yo ma steaming. Ok miye mach mang'eny, be ok chwake madeka mang'eny. Idwa ni mondo chiegi e dakika matin kabisa. Apoth wadwaro ni mondo mi orure gi nyanya gi kitungu kapod fresh e iye kabisa. Wachele gi nyanya gi kitungu be? Wadwa tede gi nyanya gi kitungu. Koro nitiere chiedo ma ji ong'iyogo mapile ni kuongi dwa chielo kitungu, dwa chielo nyanya. Donga sebedo ka nyisou ni tedo opogore. Kawuono auma dwa nyisowa kit tedo machielo ma wanyalo tedo godo apoth. An be aneno ka anyalo kwelo kit tedo neno mondo ka dok pacho kacha. An be ndateda apoth e kido mar auma kawuono. Koro kaw sufria chino. Ndeng pi matin e iye. Mana matin. Ok mang'eny. Matin. Koro gem kitungu no. Kitungu mi iseng'ado. Nikech ma is a handful of apoth lwedo achiel mopong' maber. Adwa chiemba ahero keto kitungu mang'eny. Koro ida kete kitungu? Koro adwa mondo mi ated gi kitungu ariyo. Kitungu ariyo madongo. Madongo maber maseng'ado maber. Iketo kitungu no e pi mi iseketo ma omo ka gima popni no. Iolo kitungu no e iye. Kiseolo kitungu no e iye, omo ka gima popni mana matin tu. Ng'eni pok aketo mo, wadhi adhiya step by step. Mos.
Kiseketo kelamba konyerudi. Ya songo luongo ni wa blanch kitungu. Wa boil mana matin to. Mae kido mopogore mar tedo. Jomoko ohero ni kateda apoth to kuongo boko monde koka chielo. Mae kawuono kido mar auma. Mae kaka auma tedo apoth mare e boma ma Kisumu kae. Kitungu no semako mach kamano. To nyanya ni koro chieg godo. Waolo nyanya te? Ola nyanya no te mano nyanya ariyo. Nyanya ariyo. Mobedo grated maber. Irudo gi mondo mi gi makre maber. Irude. Kora dwa bole chumbi be matin. Ibole chumbi maromo nade? Mana half a tablespoon kamano. Leo kijiko maduong'. Leo kijiko. Koro loka mos matin kamano kochwakore gi pigno. Pi miolo matin cha. Matin no. Mondo chieg godo. Koro ing'isa ni nyithindo go kaka nusebedo kodgi. Nyathi mokwongo otimo klas 8. Mano koro 20 mano chako gi klas 7 2016 2017 otimo klas 8. Gimano mora. Nitiere primary school moro kono iluongo ni St. Cecilia. En mar nyithindo manyiri, en public school. Nyathino kano timo penj e skund no. Noyudo marks ma nodhi e National School Kenya High. Namor. Gino no mano matende ni makata nosechwanyore ne en gi chuny mar dok e school. Kendo dok e school osomo maber. Opportunity ema noonge go to ni to kai to med jiwe. Nitiere mentorship madwarore. Imedo jiwe, imedo puonje kai to koro neno ni to kakare mama mawuoyo godo ni kata nyako mawuoyo godo ni emosekale okang' ni mochopo kama to an be anyalo. Koro odhi mbele ka en gi gimiluongo ni role model. Ong'iyo ni an bende abede kaka ng'ane. Isiemone kata mana jotelo achiel ariyo man ae gweng'gi kono endo. Kaka Port Victoria koja chande nying mar awachi kaka for example Honorable Julia Ojiambo. That is a common name. Inyiso gini donge diher bedo kaka ng'ama chal kama. Donge no kata mana MP maru kama kaka ndalo chane nitiere hon Ababu na Mwamba. So donge gombe bedo kaka professor. Koro gino nego beni chwakore kamae. Moro mar dakika 3. Oseromo koro? Oseromo. Kae tikete ang'? Kae to koro ikawo mo. Kikete mo. Mo iketo marom nade? Mo atiyo gi mana kijikoni maendi mar chiemo ariyo kech wadwaro mo matin kabisa kech ng'eni wadwa chame gi orenge mane gi more. Yocho ni ariyo ma achiel. Tedo opogore ka kamano ariyo. Jomoko ohero mo mang'eny, ng'ama nyalo dwaro ni mondo koro one mo e wi apoth inyalo medo matin, but anto mara aketo kama. Iketo mana kijiko ariyo kende. Kendo koro wamiyo chwakore gimoro kendo dakika 2 kama. Koro nyathino ka nosedhi e skul manoluonge no timo maber kabisa. Kendo koro oduogo konya nikech en ema koro odhi mbele gi wuoyo gi nyithindo manyiri wetene. Ni gini kare nyalore. Kata obedo ni chwanyori thuolo to inyalo dok e skul maber. Kiero ke podho. To kata kipodho marach en ni koro idwa nindo piny ka mipodhe no ma okichung' malo. Yaya malo teng' lawi. Tenga bumbu kata ka en chuodho yweye. Chak mana kendo gi one step igo ka. Ka wasechwake mar dakika 2 kamano wadhi maber. Ka itiketo ang'o? Baking powder marom nade? Nikech apoth ne wan godo lwedo achiel. Ket baking powder kijiko nendo bende 1.5. 1.5 kamano. Chak imedi kamano. Kasta rude. Koro rude.
kit tedo pogore. Ineno kaka olokore maber. Kama koro chopeno, koro wadwa keta poth. Kamano. Kitungu fresh okowang' ni golden brown kata nyanya bende fresh. Kila kitu fresh. Gidhi ruore aruwa iye kanyo ka gin fresh mana maber. Nutrients kande mwadwa ni mondo wa retain full nutrients. Yes. Orenge wabe chiek. Auma. Aneno ka podhwa ni be koro oseikore. Awinjo muche gi mabor. Apoth no mit. Mano kaka orenge bedo mame suya. Awinjo suya kaseto. Chiembwa gi dong koro nyalo bedo no se chwiny maber. Chiemo ler. Koro kae to koro awe lweti nikech ine ming'eyo kaka welo ko biro limi titoko negi mano koro awe mano department mari kata migao mari donge ine makoro tim mago koro koni ni nyaka wang'ine ka koro sup olokore ng'iyane subni donge kweno ka ok en pi okoliw ahinya okoliw opoto kendo tuere maber en gik moko odonje iye maber oruore kendo ruore maber kendo koro mit ineno ochwiny maber mopoto maena gi mo mana maber to ma ok okete kata monya kata matin orenge nigi more othiwa more kende mana kaka iwacho ni anguro chielore gi more orenge be nigi more owuon koro inyalo ketonwa kama koro achope ni endi koro adwa ni mondo wabilie akia ni gombo chako gi bilo apoth kosi gombo mana gi subo renge ni giketa keta teka to bila waseiko nyaka sende waseikore appetite na baseiko ineno kaka mal longo ni achwal ni sana machiegi ma ok dhi mi tich matek ma ipila mos kamano sup ting'ena tumoni mana gi kikombe kawuono kasi iketa pothe bathe apoth nyaka ikete bathe kanyo kata inyalo keto apoth e dis moro tiolo negi sup kar dwachi ng'iyane orenge mae en orenge ochiek mochwiny maber kabisa ng'iyane mono yawa mono ler ok omede mo kata matin kimede mo tiketho apoth be aneno ka wang'e ler ka en apoth mabe otede to pod en green kata nini maber ahinya awinjo kogolo suya moro mit ka suya mit soup ma koro en orenge mit orenge no awacho ni appetite biro suya luongo mana appetite owuon ne wakoni mit orenge en soup ne kelwa soup no inyalo keto soup bathe matin mondo wane soup mit orenge kise nini jiboero soup kaluwore ni subno be nitie kaka olose e yo makare kamano ikete bathe kanyo endi nyalo madha kata mana gi kijiko mos soup mar orenge an naseiko appetite akia ka imbi seiko appetite kaka an appetite na aseiko kamano pok iketo kuo koro ka joma chon kato koni niya magi walo gini omit ki ng'wenya maber kila ng'ato ichalo ng'ama twenyo got kila ng'ato twenye ma mos lakini sani piny olokore nyathiwa kaito kendo bende wach mar corona
koro endi obed mana mari. Koro wang' na ng'adi ni ang'ada kuona ni endi. Kuon ochwiny machalo mana kek. Ne kaka wuok mana. Kilore mana kende. Kende mos. Kuon nyaluo. We agagi kuon. Oda ka. Erokamano. Imbe ket mari. Kanyo. Sa koro chopo. Osechielore kendo osetedore. Orenge, kuon gapoth. Kamano. Koro inyalo wacho ni ande adwa mana timoni anyali. Imake ikaye ka ng'ama pilo niang'. Koso diher pala ming'ade go matin. Ato donge an gi natural, iluongo ni natural fox e lweti. Ato ati gi pala gi uma nango. Kan gi pala gi uma e lweta ka. Mago gik moko keth go sa. Karibu. We koro wang'iyane orenge mit ka. We wachak gi kuon. Dhoga seya. Kapoth ni te mana winjo ka dhoga seya kabisa. Wachak gapoth kar. Apod no mit. We kora dhi e orenge. Idwa miya foka, ang'izi ni foka ok adwa. Atima gi lweta. Chiek malong'o. Ero. Oyom. Ing'wede ang'weda. Orenge. Orenge ing'wedo. Apilo ba neno ka oromo ye maber. Apilo ber. Ochiek mayom mang'wedore ang'weda. Ok idwar pala. Pala gi keto bathe. Mane orenge. Kaluwore ni koro itedonwa chiemo mamit kama orenge, apoth gi be nitiere ng'ato ka nyalo gombo luongi kata ni dhi tedne kumoro inya yudi e yo machalo nade? Mokwongo antiere gi Facebook page. Iluongo ni Aush Kitchen Facebook page. Very active. Walande kit chiemo te ma watedo ko obedo bambla, obedo alia, obedo aluru, nyako orenge ni, orenge ma watedo kawuono ni. Chapat. Kit chiemo te ma diher atede. Erokamano. Obedo ganda. Koro kidhi e Facebook ibiro yuda Aush Kitchen, Instagram ibiro yude. Kata ka idwaro mondo mi watudre e namba mar simu, SMS, WhatsApp, idwa goyo na simu, namba donge makora mini. Erokamano ahinya. 07 26 417 221. 07 26 417 221. Mano endo kiywana tol abro make seche te nikech an gi simbano seche te. Kidio SMS biro donje simbano, kidio WhatsApp biro donje simbano. Wadhi konyore kodi kata ka in gi party moro matine yodi, kata ka in gi sherehe moro, nyasi moro, obed mar liel, obed mar arus, kit chiemo mag nyaluo nyaka mora lenya yudore e yode. Erokamano ahinya. Dengu njugu. Chiemo kwe. Nyaka Ramogi ajogi kaje mochopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo kowuok e kaunti ma Kisumu. We koro sani iwacho ni wamake kama wanyu orenge kaka dwarore. Oriti masani. Mit maratari.